kaka duond onagi ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyiswa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en duond Onagi. Ma en duond Onagi. Juang kamora mora mentira kautul makende marwa ke chenro madondo nagi mokolini kacha chakre chingwok tich nyaka chieng' tich abich wakelo kacha jotelo mopogore kendo kwago mbaka kod ka ginyiso ni to piny ochomo kanye chutho to wechego mag siasa nyakoro mga Juang sama bende koro duond buche mopogore ikone kacha ng'wejno ma higa manyien 2027. Okinyi masani wan kande kachiel kod moluor Kelvin Oraro ma en kacha MCA ma Kolwa Central mabino dhigo kod mbaka chutho to wechego motenore kachiel kod rally ma ODM monotimore kacha Kirembe wadhigo kod mbaka to nyiso ni to bang' romo machalo kod kamanyo lemo mane mabende koro wan kaka jogo kata in kaka jalo mabende koro wuok e luo Nyanza kata mano oganda luo duto te bende koro neno lemo machalo kod kamano tilono mar ariyo mogik bende wadhigo kod mbaka kacha konyiso ni to siasa mamalo kata siasa ma piny owacho Onagi Juang wan kaka oganda luo wan kanyo miyo kete mano chuny Onagi TV adondo jaluo kama ta chenro ni nan Steve James aka Nyakwanyoro wan kapod wamedo gwero kamano madongo ahinya ne bongo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiyo thuolo machalo kod kamande mondo chokwa rom tarik 4 dwe mar auchiel higa 2026 ka wachako chenro ni e yono machalo kod kamandie mheshimiwa. Idhi nade Steve? Adhi maber. Erokamano kuom gwela. Kendo chope station mar Onagi TV. Erokamano wamor kabisa kuom bedo kodi kandie. Jopiny noketo pressure ni manynwa jatelo. Jopiny be nigi haki kendo ber ahinya ka jopiny yudo thuolo mar winjo weche mawuok kuom jotelo. Bedo jatelo nyalo miyo advantage matin mar kungo winjo wach. To weche mwawinjogi kwa miyo japiny be ng'eyo tiendgi kata walerogi to gibedo gi tich mayot ahinya. Ging'e adiera kendo ging'e kaka ji wuotho. Kamano. Kwa chaka sani ODM trend at number 1. Trend as number 1. Trend.
Okay, ODM notimo romo maduong' ahinya e Luo Nyanza and notime Kisumu e pap mar Kirembe. Romo no chutho no en mar nyiso joluo ni wan gi party achiel miluongo ni ODM, kendo party ni mara kotele gi party leader ma en Dr. Buru Odinga, manowad gi jakom manosenindo kata mani dendo ni Raila Amolo Odinga. So romo mar Kirembe no en gima lich ahinya, kendo ne en wach mano waoro message e Kenya ni kata koko nitie koni gi jowa moko ma joluo matemo pogowa, but wan kaka joka ng'ato pod wachung' e party wa mar ODM, kendo mano e kama wabiro dwaro ni kata ka negotiation timore to kura mar onagi thothne ni e bwo Dr. Buru Odinga gi e party mar ODM ma wang'eyo, kendo party maduong'. Kineno romo manotimore Kirembe cha oganda ma bende noyuoro Kirembe, bende macha ne ochopo expectation maru koso oganda no kubiro kaka no odware? Mokwongo, gombowa maduong' ni bende wanyalo romo kaka counties 4 mag Luo Nyanza. Chutho mano notimore. Nonyalo timore maduong' malo kanyo, but kiwango mano keti gi capacity mono wadwaro ne en kaka notimore kamacha. Makata chairperson mar party Gladys Wanga, king'iyo page mare kata gi wach mowacho, goero kamano ne oganda Luo manobiro e pap malich kamacha. Macha nong'iso hera, kendo macha nyiso misimamo margi e bwo Dr. Buru Odinga. Ma to one, rally cha nobedo successful, kendo notimore maber kabisa. Kinona nunu kacha nyaka gi jodong Luo mabende nobiro moteno ukacha. Ne en kama joluo dwa golo pachgi. Jotend jaluo mani oko mantie Nairobi gi kuonde mamoko plus jotend joluo mantie Luo Nyanza. Nwadwa golo message ni kata ng'ato luongore ni de facto leader, kako rengo luongore, but de jure, the real party leader by law, the legitimate party leader machiko puodho en Dr. Buru. To ganda Luo ni e tok Dr. Buru. To ganda Luo moamini party mar ODM wan e tok Dr. Buru kaka party leader. Ginya Wang'aya kaka chairperson mar chama. That was the message. Jodong Luo nobiro sidho ni giro Buru ni ema pach joluo te nitie, kendo wang'iye kaka jatendwa malose niaba mar joluo. Kata kolose niaba mar party mar ODM, but wan kaka oganda Luo wan toke, kendo wamiye teko makata kochung' kuma jogi nitie to jo ng'eyo ni kuma chama oyueyo go ma en piny Luo ni e tok Dr. Buru Odinga. Kamano. Ma jotelo nodhi kacha mar nyiso kanyakla mar mondo mo wuoth kanyakla. But pod waneno ka nitiere jotelo kata mana jodicho ma bende wuok Luo Nyanza motelo e siasa moko mane ok ochopo. Ma to unyalo nyiso japiny nang'o? Okay, jotelo moko nonyalo koso chopo matin, labda gi sababu magin go. Nikech iyudo ni sama gik makamano timore, iyudo ni jok moko be nyalo bede wuoth mo official. But thoth jotelo mag Luo Nyanza nobiro. Ma dipo ni jotelo moko chopo gin jogo mosiyango wuok oko mowacho ni gin to ogilu kata giyie gi loch mar Oburu kaka party leader. Ma gin labda gin gi mpango margi mopogore gi ma Dr. Buru temo pango ne oganda Luo e siasa mwabiro mar 2027. So the message manwatemo kelo, Oburu en party leader mar ODM. ODM ok en chama ma joluo kende. But nwadwa nyiso kabila moko ni Oburu ni ng'ama wayiego kaka oganda Luo. Makata kodhi Western to jo Western ong'e ni Oburu joluo duto te ni tok ng'awa Dr. Buru. Kodhi kuonde mano ODM nigi support base, to giyudo ni mae ng'ama wayango kaka jatendwa, ma en gi wafuasi. Makata kuma Oburu dhi loso gi jogi ni to jogi ni dok ni chini, kech controlling kura ma joluo e Kenya ok en tuk nyithindo. Momiyo ko ayudo jotelo kaka mano gavana ma Orengo mosi balo gi Oburu kata gi jok moyie kode, mano koro kwakwan kaka kanyakla kodwa. Nyakodichieng' mano dog chien, wakwane kaka ng'amo rebel. Ng'ato kaka Karoli Omondi mok yango Oburu kaka party leader. You know, siasa chal gi muma, it is either in kodwa kata ionge kodwa, waonge parachiel kodi. Sama onge kodi parachiel, ichalo ng'ama wanyalo tiyo gi dhulu moro ni rebel. Kata kin gi ODM ticket to ionge parachiel gi kama Oburu otele, to koro ichalo rebel. In ng'ama koro nigi paro mopogore. Sama in gi paro mopogore, oganda Luo biro neno, biro ng'ado rieko.
gima timore Kenya odiochieng' ma kawuono ok en gima nyien. Ndalo manoke Raila wacho ni Kibaki tosha higa mar 2002, Orengo nobalo gi Raila. Kendo Orengo nobalo modhi ochung' mowacho ni ochung' president. Kendo chung' ne president nomiyo kata MP mar Ugenya noyombo Orengo, ma nyiso ni jo Ugenya yie nokoyie gi pache no. Ma kata kombe mar MP tuo tung'e maber ni Orengo norem. Bang' lando nochung' president. Ma bang'e noduogo riwore gi Raila 2007 ka oloso ODM kaka noduogo yiero Orengo kendo kaka MP. So Orengo balo sani gi Oburu, it is normal. Ok inyal chuno ng'ate siasa. Ji nyalo bire rallies meke, but wan kaka oganda Luo watemo mana kwayo ogandawa ni wayie ni kata wang'eng marom nade to nyaka wabed gi jatelo. To jatendwa no kata en gi higa machal nade to en jatelo ma waneno ka pod nyalo riwowa. Kwa ikore ne the next generation manyalo kawo leadership kuome. Omiyo the declaration manowuok Kirembe no target nyiso oganda Luo ni pod wariwore kamoro adi achiel. Gima ja Migori wacho cha e gima jo Homa Bay wacho, e gima ja Kisumo wacho, e gima jo Siaya wacho. Wan joka ng'atadi achiel. Kendo gimoriwowa en chama mar ODM. So ng'ama wamiyo teko e ODM kaka party leader or represent interest marwa. Kendo wayie gi loch mare. Mane thuon message manwakelo Kirembe odiochieng' mano timore mar 31 dwe mar abich. Nitiere gino mabende Kirembe kacha jotelo kane chung' to nwaneno ka giwacho kacha tutam. Bini ma bende nena achiel kuom gino mabende nonyalo nyiso japiny mondo joluo riwre kendo sirtend William Samoei Ruto. Gima chendo sani e siasa Kenya en mana weche ariyo. In gi Ruto ma en president, kosi onge Ruto. To kionge Ruto in gi ng'a? Orengo ringo kawacho one time nekech en neno ni odwa luwo Rigathi Gachagua gini. Mamano be siasa ok watam ng'ato ka ng'ato ni demokrasia mare. To Buru gi jowa madito jotendwa ma piny Luo bedo piny. Neno kata Profesa Nyong'o no giluongo. To gibedo piny gi nono matut. Wasibedo gi presidents 4 e Kenya. Ang'o mwasido kaka oganda Luo investment mane. To mar abich mwan go Ruto ni. Wang' ni Raila onge madhi chung' president. Ere ng'ama wanyalo miyo kura kaka oganda Luo? Ere ng'ama ni kodwa motegno? Ere ng'ama ositing'owa malo? Emomiyo oganda Luo notemo golo sauti margi. Ni wan wachung' e tutam gi sababu. Kwa ng'iyo Mbadi to waneno ng'ama omako pesa mar Kenya. Sani Mbadi nyalo ng'eyo siri tema kaka pesa no dhi e Kenya machien gi sani. Wandai obede position kacha ong'eyo weche stima kaka dhi e Kenya mzima nikech enemo control portfolio no. Atandi obede budget cha mago kuonde ma oganda Luo no pok oyudo e kit ngimagi makopogore gi energy mano jakom obede go chilo matin. Tiyudo ni wan kaka oganda watemo gone Nyasaye erokamano, to wagone President Ruto William Ruto erokamano kuom having trust mar ketowa kamitoke maber. So oganda Luo notemo wacho ni ok wanyal dhi manyo gima pok waneno. Kar Gachagua wadhi menyo kuma pok wanene gimoro. Koro Orengo ok nyal tero ji ni waringo ka one time kama pok wanene gimoro to waweyo kama ositoknwa. Ok wanyal weyo chiemo manie mesa ni wadwa tero kura kamoro nikech jok moko wacho one time. Omiyo message mano oganda Luo itemo ng'isi ni wan kaka jo ODM party ok wadhi bedo gi presidential candidate. Waikre kwa ng'eyo ni presidential candidate marwa mar 2027 en Dr. William Samoei Ruto. To ka wa support William Samoei Ruto to wang'iso ni waikore ne Ruto mondo doge e second term mare. Emomiyo wan kaka oganda Luo wan injili mar tutam. Kendo nwakwayo oganda Luo mondo winj paro no maber koko chun gigo. An mane riwruok manoriwowa nyaka gi Simbarati mano ya Kisii. Mamano pod from Nyanza. Mondo wan kaka jo Nyanza kwa riwo kochwa duto te to wanyalo kelo 3 million korore gi Kisii. Mwakete mesa ne Dr. William Samoei Ruto. Kwa medo gi cost gi kuonde moko wanyalo ting'o almost 5 million 6 million ne serikal machal kamano. To ka watimo mano ng'iso ni wanyalo yudo kombe mang'eny. Wabiro yudo waziri mang'eny. Wabiro yudo waziri from Siaya, Kisumu County, Migori, Homa Bay. Wabiro yudo waziri kawuok Kisii gi Nyamira nikech tich matek mwatimo sani. So spirit manwatemo kelo kata paro manwatemo ng'iso jo Kenya ni wan joka ng'atadi
achiel. Kendo waloso gi sauti adi? Achiel. Kendo injili wa en we are behind William Samoei Ruto. Kendo miyo Ruto teko. Kendo kowuotho kamoro amora ong'e ni en gi kura modhi chakogo. Mane thoth injili mano watemo kelo gi party mar ODM ka ji orado Kirembe. Mondo ker mar pacho ka bendo ne ni en gi ji Nyanza. En gi jaluo kendo jaluo yie gi pache. Kendo jaluo yie sire e tamne mar ariyo. Kendo kamano timore to wamiyo Oburu gini teko. Wamiyo Wanga gini teko. Wamiyo jo ODM teko mar bede mesa gi UDA ka giloso coalition agreement. Ok inyal loso agreement gi ng'ato to ji onge toki. Mano siketho ne ji mang'eny. To ma James Orengo be nigi oganda mag luogi. Eto tukete kanyo. Chal ka gimo ketho nuko se unene not dinad. James Orengo gi gimo timo konchiel. Ana nyalo wacho ni en gi ratiro mare. Omiyo Ruto be concentrate Luo Nyanza. Owacho ni Luo Nyanza ni be kika take for granted. Wa migi attention mo oromore kodgi. Monda migi attention monda winjgi. Kika simu ni kura no sekore agulu adi chiel. Nyaka watem nyiso jok malando injili mopogore ni gima Ruto timo ne Luo ber. Omiyo gima Orengo timo is just siasa. Ma uikoro riwo mesa gorengo. Orengo biro go bade piny mbele kae ma ywagno Oburu ni wena komba mar gavana. Odok ni mano kochopo to koro wakia ni dhi bedo nang'o. Nikech wan wasing'eyo ni ko Orengo koluwo cham mar ODM nyaka ket candidate mar gavana Siaya County. Koro en Orengo decide odwaro president, odwaro bedo deputy mar Rigathi Gachagua, odhi dwaro gavana, ok wadwa ng'eyo gima Orengo dwaro. But kaka oganda watemo mana wacho ni gima Orengo timo en gi ratiro mare. In fact onge haja mondo lawe. Orengo wacho iwewe thuolo en bogolo pache motemo ng'iso ji attention mopogore go. To dhano bedo ja ng'ad bura. Adiera maduk oganda Luo wasibedo moa wiwo wil ni serikali muting'o mkate manyalo rito piny. Tie gik moko mwaneno sani mano pok waneno. Dhi kata Suba sani kok inyalo neno lam atemo kalo dier Suba. Inyalo bedo gi moro ni Suba ni korumo gi lam maber. To dhi bedo kendo a tourist destination ma jo tourist biro tendi biro ket kacha mang'eny to oganda Luo ma biro yudo tich. Koro nitie gik matimore e piny Luo sani ma mos wabiro neno bang' kata Ruto wuok e telo. Kata Kibaki miwacho ni one of the best president e Kenya. 2007 Kibaki nigole telo mokwalo mana kura mar Raila. Tikwa nini is one of the best president mano Kenya bedogo. Iwacho mano bang' Kibaki wuok e telo. To ndalo manene telo berno ji nok ne. Kibaki mochako medo ushuru mos kogolo wandalo kuma Moi nowewa. To ushuru gi medore, to ushuru gi pesa gi michoko to timo tich ma japiny timang'o dwaro. And Kenya kaka medo dongore e kaka pesa medo circulation mar pesa nitie, idwaro infrastructure mang'eny, gigo nyaka los gi pesa mochok gi serikal, and pesa no kochopo kuonde moko ibiro neno ji ywago tax, but tax no bende gimotimo ji koro neno. And mane kaka serikal gi jopiny nyalo winjore e kuonde mang'eny. Erokamano. Iwacho maber kabisa ni ndwa mondo kel oganda Luo kanyakla. Nyiswa ni to bende committees kata mana jotelo, un kaka jotelo kod jakoma party gi party leader ka achiel kod MCs duto te bende un kamoro achiel. Kaka Kisumu County okane MCA moseluwo mrengo mar Orengo. Kaka Kisumu County okane mjumbe mora mora moseluwo mrengo mar Orengo kata Linda Mwananchi. Kaka Kisumu County okane senator koseluwo mrengo no. Ng'ama bet seche moko poko chiwo direction motegno en women rep Ruth Odinga. To thothne kuma Ruth nitie kuma Oburu nitie. Kochopo saa mogik tang'eyo ni Ruth biro chungo Oburu. Nekech watemo protect interest mar ODM. En chama manowuok kuom Jaramogi Oginga. To no oketo Oburu kacha to represent the struggle mar Jaramogi gi wuode Raila Amolo Odinga. Oburu no nyalo bedo one of the best leaders mano nyalo bedo party leader. But Oburu bedo rewarded kata bedo kacha kaka ng'amo bedo e tie Jaramogi gi Raila. Mong'eyo kuma joluo dhiye. Mokete on a temporary basis.
ni wadwaro party leader manyalo chung' kata president. Oburu ong'e ni ike ng'eny to Oburu gombo noriwo oganda Luo kama Jaramogi nowegi, kama Raila nokwanye, ma kata ng'ama tin mabiro biro to biro kwanyo from Oburu. Manyiso ni kata Ruth Odinga ma wang'eyo ni kochopo dakika mogik Ruth biro riwo gima wadgi otele, nikech Oburu otemo moriwo chama kamoro achiel. ODM dosi pogore sani, ma jo Coast doringo gi ODM kucho, jo Western doringo go, but Oburu joko luoro kaka noluoro Jaramogi. Oburu jogi oluoro kaka noluoro Raila, nikech mae ng'ama odongo tie Jaramogi, mae ng'ama no Raila obedo go kama kaka the first advisor ma Raila. Omiyo Oburu understand ODM gi gimoro amora, en ng'ama pache ler kata ka ike ng'eny. Omiyo wan wakwayo jotelo duto manyalo bedo ni neno pachgi opogore go Oburu, wamiyo Oburu time. Oburu nyalo bedo 2-3 years kaka caretaker mar ODM, and ibiro many ng'ama nyalo telo ne ODM post Oburu, manyiso ni kata Oburu nitie to biro hand over ne a young leader mabiro tero Jaluo bang' election sama koro pressure dok chien, to Joluo biro yudo yo magiluwo magibedi strong for 2032. But gisani aneno ka jotelo mang'eny e Luo Nyanza ni e mrengo mar Dr. Oburu Odinga. Mheshimiwa, nitiere ng'ikruok mantiere telo malo ma ODM kaachiel kod jotelo mabende koro jodito wan gi jotelo wawacho ni executive kaachiel kod un mabende uluwo telo. Gino mabende koro wuok e mobilization mane bende koro timore mar Kerembe ne. Japiny koro ng'eyo gima samoro ne kia, wang'eyo gima ne nitiere jikon. Ma nyiso ni okune parachiel. Antie gima ji nyalo keto out of order. Ntie gima japiny kia, to japiny nyaka ng'e ni onge gimoro manyalo timore e siasa mora mora ka pesa okotimo okotiyo. Mondo ikaw tent iket Kirembe, ikaw thum iket ma ji nyalo laindo ma ji winj gima timore, automatically isichako spend pesa mondo nyasi makamacho timore. Geche mano nyalo kowo ji koya Migori, oya Kuria, oya Muoro, kabiro Kisumo, jogo moya Siaya, Ugenya, Alego, Uyoma, Imbo, Usenge, gi kuondego duto te, pesa no nyaka ti. Jogo mano nyalo ya kate i Homa Bay County, iwuo kuom Suba North, Suba South, iwuo kuom Dewa, iwuo kuom Sori, gini kuonde mopogore within Homa Bay County kabiro, pesa ne nyaka ti mondo jogo chopi e rally ma Kisumu. To pesa no notiyo gi structure mar party. Structure mar party mobedo recognized en sub-county branch, sub-branch, meaning constituency. The constituency omi teko e party nekech constituency mariwo wards abich to gi the officials maloso constituency. Then kia constituency, ng'amorito constituency iluongo ni mjumbe, bedo kaka patron. Ng'ama rito ward iluongo marito ward kaka patron NMCA. So this order bedo e kaka party notimo communication marge. Party no communicate gi japiny directly. Japiny gi en johera mar chama. But johera mar chama nigi officials moyier pa polling station. Pa polling station oloso ward officials. Ward officials gi ema coordinate gik ward gi jogo maginyalo ting'o mondo biye nyasi machal kamacha. And pesa no nyalo bedo channel through jogi kokalo kuom elected officials machalo patron kata kuom leaders mano yiere e ward kata constituency. Koro sama jok moko kete to kete ka gima en gima lich ahinya. Onge ng'ato sani nyalo we tije ma dhi chung'e chieng' ma okimiyo gimoro machalo pi moro kata lunch ne moro ma obed kata kowinjo weche miwacho. Ka wan jotelo kwa dhi e kuonde moko go ibiro miwa pi modho mbele kacha. Jotelo dhi yudo lunch kama gichieme. That is the same thing ma party officials gi delegates gi johera machama minyalo kaw maidho bas inyalo tergi kamoro maka giya kanyo to giyudo gima gichamo, giyudo pi ma gimodho. Koro jok matemo kelo gini out of context lalo the point. Gitemo keto pesa kagima no entie richo moro e wach pesa no. Man kaka jatelo akwedo go kang' mabor ni
success mar rally cha gi pesa mano inyalo mi jok moko mobiro kaka delegates. Kosa no nyalo bedo kanye? Koso tabu no nyalo bedo kanye? Buses gi inyalo gole school moko chul school. Buses gi no nyalo ringo monge mafuta. Bwana moyie mowe tijene kata pur kata ng'o mobiro kae mimiye pesa ne mar lunch gi pi monyalo modho ken Kisumu no. Ne en kosa. Koso party otimo kosa mane momiyo sani media temo shift their reasoning e weche pesa to giweyo the real thing mano ODM achieve mo rally obedo successful. An kaka jatelo aneno ka we are missing the point. Pesa no goal to facilitate gik mano timore. And adiera maduk you can talk about jotelo mopogore opogore gi ji mopogore opogore mano ya all wards e Luo Nyanza mondo chopi e Kirembe mondo winje wach ma owach gi party leader kendo bed message magidogo kuma no giaye. To jogi dhano ok nyal ngolo ng'ato saa 11 okinyi mooro mondo chop ka to dogo dhiambo saa 1 makata gimo bilo onge. Omiyo kik waket context mar pesa e argument mar Kirembe. Mano ng'ama nigi paro mar kethe. Taneno ka media no temo keto divert the attention mang'eny moketo kuom pesa rather than the success marango marani. Mheshimiwa Kenwid en mana achiel kuom ma bende wawabed frank. Professor Tom Ojienda nowacho kacha ni nitiere kaka nichiwo pesa. Japiny ne pok ochako complain. King'iyo gino maber. Jotelo kaka un emochako complain ni to wan pesa nokomiwa. To imbe awinjo kaka iwacho ka ni pesa ne nyaka tiyo mar pesa ne gi kaka nopog pesa ne jotelo mokwongo ema complain mondi kata ka japiny pok complain. Alani winj kama ber. Jotelo nikech japiny to nokong'e ni nomiu pesa di kata kana dhi rally nokanyang'e ni dhi miya pesa di jomoko to nyalo nyisi. To bang'e tiwinjo ni jatelo kaka Mheshimiwa Kelvin nomi pesa to kimiyowa. Gine ma samoro japiny digo mng'eyo ni to pesa kaka profesa ne wacho ni un kaka MCs nomi siling 600,000, wabunge siling between 500 gi 600,000. To japiny moko be nano kacha ne gin ne gibiro to gidok mana kaka wacho ni Migori to gidok mana ot gi shillings 400. Pok mar executive kaka ne chiwo distribution mar pesa ni time nade kosa no chiwo equal. Okay. Professor Tom Odhiambo Ojienda en senator moyier gi ODM. Kendo en gi retne chiwo ranyisi kaka nopangi. Weche manowacho korka pesa ne en kare, nokowachi in bad intention. Ng'ama nowinje mokae mopogore en ng'ama nong'ur. Professor netemo wacho ni according to structure mar ODM, pesa nochiw to coordinate activities mag chama. Motemo wacho ni wajumbe nomigi moro 500 to 600. Mano adiera manotim. Nimiyo wajumbe go to coordinate kaka patron. There is somebody who must be accountable ka pesa mar chamo ya malo to biro piny. Ine yude Mheshimiwa. Akeli kanyo. Wajumbe nomi pesa no. An kaka MC Mayako Lwa Central Ward nomi 100,000. 100,000 ni komiya wan gi johera mar chama. An owuon anyalo mi clip. Mokwongo 30,000 agolo kwa radi constituency meeting. A constituency meeting, the ward delegates wa namiyo 10,000 mago delegates make ward. Then make these other wards maloso Kisumu East namiyo gi 5,000, 5,000, 5,000, 5,000. Mano 30,000. 30 no, kigolo 100,000, tayari sidongango 70,000. Kamwa bete, wan jotelo. Jika dhi Kirembe, most of the youths fail giland kum jatelo. And that's why chama tiyo gi leaders moyier. Jotelo mang'eny old, ng'ama ni position kawuono, kin kaonge position, kata party ok nyal dewa. Sama ni position, japiny biro dew ni uraro, watimo nang'o. We had to, an gi list. Miyudo ni waoro ne jok makama, kelna uru ji makama, miya uru ji 10 makama, miya uru ji kama, miya uru ji kama, ma anyalo account wacho ni pesa makama na miyo jogi. 500. Emomiyo neno kandike Walter wacho ni 100,000 ne oganda ka ng'ato winje radio 10 pesa malich ahinya. To kikawo ji 200 timiyo 500 nikech mane gima wanyalo chiwo town. Ng'ato kotiyo gi transport kata 100, 150 to dong' gi 350 ne moro to nyalo chamo go gimoro.
onyalo nyiewo go pi modho moro. Apa ni winja. Ji 200 kimiyo 500 to 100,000 otimo ang'o? Orumo. Wan mwadhi kucho, wang'eni kucho en kama insecure. Mantie youths mani miyo mondo dhi Kirembe, at the same time gine jok mami shield kiwuok. Apa ni neno ka jotelo mang'eny kaka nirwako kuneno clips, en gima nyalo buogo rembi. To ji mang'eny kia ni wan kaka jotelo wawuok kucho nang'o. Manyiso tie youths moko miketo kata 60. Ma youths 60 gi indiko negi andika pesa ma kaka 60 gi matimo security. Gibiro kaka Kirembe, but at the same time ging'iyo plight mar jatend gi wuok. Akia ni no ko concentrate sama jotelo wuok. No ko bedo mayot ne jotelo moko. Gachi keto kuchi moko gol nyaka gi pikipiki. To samin gi youths mong'eni machato jatendwa to no giting'o gimoro gi bilo. Gine jok mokong ma bedo ni shield number 1 sami wuok. Gi make sure ni in safe. And that's why ji mang'eny do not understand how jotelo manage kata kuonde rallies gi. Kodi yudo ni jok mani ndiko thoth ne mondo be rallies ma most of them are youths. They feel ne gin gi obligation moro jatelo no consider nekech no kwanyal kao jite ward mipogi siling mondo juwuogi kata singa par. Jok moko no nyaka wuogi. Jok mano wakaogi an no awuok kendo ka wuoth awish na an gi video kogola ka wuotho ka yuso luora kamae nyaka tok Reru koka kao motorbike aluo barabara mar Mamboleo kadok Kolwa. Manyiso ni ibedo gi teko mang'eny nekech pesa mani itiyogo cha itiyogo maber. Kendo jok mani miyo pesa kanyalo chung out mawach kama ma iwinj kin proud. So kik waket gini out of context. Kata professor noko wache ni pesa chano rach komi jogi. Party no golo pesa kana ndalo mono jakom nitie. Party no imiyo pesa ka jakom imiyo ga ODM kad jakom no keto fuku. Gine mano gi manage chama. And chama no ng'e kaka manage gi activities nyaka nomination. Party no chulo nyaka agent, nyaka presiding officer, returning officer, mano tiyo nege. E channel mo winjore. Nekech party negi structure. And one kaka patron award, patron mar constituency. That is why concentration mar professor again kaka senators, ogi yud kuma gidonje kaka patron. Nekech patronage mar chama nie level mar constituency, to nitie level mar ward. Akia kwa winjore. Wawinjore penjo en mana ni to pesa neno ngo beni MC ka MC na yude kwa samana moka manano ngo beni yude. Now, the way you manage a constituency, gi knowledge ma constituency nyalo bedogo, nyalo pogore. Number 2, one kaka MCs mano wuok e town, nwa fili wan gi obligation maduong' e moloyo. Nekech wan wachigni gi town ji mang'eny nodwa biro mang'eny malo kata the delegates. Kuonde moko no yot, nekech no kao delegates mek chama. But one moya Kisumu East, Nyamasaria, Ogango, Kibos, distance mane ma chopo go Kirembe. It is a short distance. A distance malaro 7 kilometers or 5 to chopo Kirembe. How many people mabiro biro? How many people who have interest? How many people mabiro yudi mangisini miakata 100 monda nyogo pi? So the point enia you are missing the entire thing. Mondo understand ya. Pesa jok manomi kata MCAs. Wan kaka Kisumu East. No aketo kwayowa. No ang'eyo ni mae biro timore to ne en gima oler. Nikech party chair no lungo MCAs ka warado nyakach. Anotemo wacho ni wabunge gi MCAs oti kanyakla mondo wager chama. An kana admit nikech gimomiya, why should I deny? And why nkimiya tatiyo ga kan account. Some of them be atiyo gi M-Pesa kachuloji. And those people can be there mawach ni pesa tayudo. Why should we run away from gimadiera? The point any focus no enango. Focus mar nikoro wach pesa no mabedo focus mar the successful rally en mana ng'ama temo divert attention. Ojienda ma a support kaka governor no kele in a very good intention. Ko wacho ni there are people manome pesa manotimo coordination. And constituency no nyaka coordinate kaka dhi Kisumu. No wacho ni nokoyudo. Ka nokoyudo or is not a patron a constituency. Bende notimo gimaber mare wacho ne lela ne en kare ko wacho ni nokoyudo, but wacho ni notiyo gi pesa na embe to mobilize, which is not bad. The party beng'iyo kaka no constituency gi ward bedo facilitated. So gima no wacho noko wacho in bad intention mondo keth gicha.
jok ma react gi ema react to gi. be ineno ka gino chal ka gima gerou kose injau e yo achiel ariyo Jao jok mag MCS. pesa mowuok ma wacho ni jotelo moko ywak The only point any when others come out go kang'e in terms of professor kiotimore nade, give miss the point. The point any the party chakre nene mano Raila ngima. Party mar ODM bedo ka yudo pesa from treasury. To treasury komi ODM nigi structures magi kaka pesa nochopo matim party activities. Mheshimiwa, okadwa ng'adi. Waneno ka moko kuom MCS magu kada luongo nyingi. Nochunge county assembly kacha. Ka wacho ni udwa thuwa gi jopiny nang'o. Ma jopiny ang' ni lawa ne wachamo pesa to kwachamo pesa. Omiyo wawacha yanga ni an MCA makama nokomea pesa yanga. Statement no nyisi ang'o? Statement no temo mana ng'isi niya be in MCA machiegni gi chama. Be rade gi chama ni kosino kidhi buch chama. Ko kidhi buch chama pesa idono mi itimo gang. Ibed go fuku. MCA modhi nonane kuom MCS go. Ng'ama nontie meeting kata mar branch meetings mekegi. Dhi kao patiki penj ni in be nidhi e meeting mar chama mar constituency u. Penj gi gibed gi evidence. No adhi e meeting mar chama mar constituency wa. Andi yudo ni moko admit ni margi mar constituency no giwinjore maber magi kao list magi kelo ne mjumbe mo facilitate mo make sure ni jogi tao yudo. In fact nane no interview ka MCA moro wacho ni Joseme nyikal no keto gi piny mo wacho ni ke list mari wa haya bas wadwa keto jowagi and not more maber makata pesa mano nyalo dong moko tiyo maber ka ogo mafuta moro. What's wrong with that? Wan Kisumu East MP wa ongego. MP wa enja independent. Koro ko wachni MCS biuru konywa tich. Ere rachne? Koro ng'ato chwanyre nikech wachni MCO mi 1100 mutiyogo. O maisen jok mano kodogo ka giwuoth gi chama. Mano to koro gidhi non kidgi gi chama. Mano to koro gidhi non kidgi gi chama. The point mata mowacho, I don't want to talk on behalf of somebody, but I want just to say ni wan wabedo gi meeting and I have even a clip ka wacho ne jo chama man gi message mar M-Pesa ka oro ne jo chama delegates ma immediate ni kawe uruma okonywa kama leaders no keti. In fact kidhi seme gin gi meeting mano luong mar constituency ka nyikalo telo gi MCS oriedo kanyo te. Kidhi Kisumu West buyu notimo the same. Wan Kisumu East adui nyang no biro moluongo jo Kisumu East MCS. Kidhi Central Dr. Olo luongo ji social hall nini Grace Onyango kacha moketo jo party piny waikore ne Kirembe. Gigo notimore and facilitation must be there. Toraro kuno mege kata matin to gi jo chama. An kama wan ka nomiya mondo konyweche chama. An ga to kono komi to reason momiyo nokomiye to koro gindik barua ni malo kucho ng'is gi momiyo nokomi giang'o. Pesa gito nitie ka gindiko barua gi nyayo mondo gitim gang'o sani. Gicha no mar Kirembe nok miwa ni wacham. Kik uthuwa gi jopiny ema no joka wacho. Gicha no for party activity. Jogo gol kata picha kuma no gidhi e meeting mek party go constituency. Kata gin Kirembe no ka gidhi. Kirembe thoth gi no biro. To kuchulo ne gi security. Koro awacho ni to into in gi security prauchiel. Maka no daily maka youth mobiro kaka joera chama. To jo youth mobiro kaka joera chama. Ka jo wuok ni dwa golie kacha. Akacha pa no kuneno maber. Kacha no law nyaka vijende moko katemo disrupt. Makibedo maraja tendi inyalo luoki magoli midongi vest gina we akende. Omiyo kain gi joera mano wuok e ground e wodni to jatend gi ok mul iwuotho ken gi chir. Anda diera na wuotho kan gi chir. Makoro nganja afuayo ni mana polise kama nikech jogi ntie ni kilo gi e ground. Koro jogo ma nyalo loso mano dhi e press no gin kare. Gimonego gidhi giler any want to know kwa yudo pesa kaka no gitimo. To pesa no nok miwa mondo wacham. Ne en pesa mano konyo facilitation mag weche chama mondo gik moko timre maber Kirembe. An gi video kata molem. Awuotho gi chir kwa ikore mondo arom ne Gladys gini ka ji ochomo Kirembe. Inyalo wuotho kuom jopiny mana kimbe intie kaka jopiny fili ni wuotho kuom gi mondo gidhi activity machal kamano.
Erokamano inyalo wuotho mana kuom jopiny ka jopiny fil ni wuotho kuomgi. To jotelo moko to jopiny nyalo wuotho kuomgi nikech ok giwuotho kuom jopiny. Koro make mana gi kanyo wadhi break matin. Ka waduogo to wadhi somo kacha ote mag ja winjo ne Kurom Gajwanga raja neno waka to wadhi gomba kacha matin inyiswa ni to bende pod idhi e debeno mar mbunge kose iweyo. Kete mana chunya gi tim Kurom Gajwanga waduogo bang' sama chuok. Luo kitwa gi timbewa, joluo nogo ngero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakano chenro machalo kaka Dund Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyiswa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma en Dund Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affair. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 07520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Dund Onagi. Kurom Gajwanga kamora mora mintiraka utulma kene marua kietelo no mara rio telo mogi kama podwan kande kachel kod moluor Kelvin Oraro ma en MCA ma Kolwa Central Kurom Gajwanga kendo kwa gombaka kode kunyiso wani to matunda mane bende romo mane ODM otimo kache pauno mar Kirembe mar kelo joluo duto te mawuok Nyanza Kurom Gajwanga, Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu Kurom Gajwanga kendo nyiso kajaka romo no bende ne chal no wacho ne kwaduge telo no mara rio to dhi chako kachel kod somo ote mari Kurom Gajwanga mondo wini ti wacho nango wan kandi kachel kod ilongo no Tale Press wacho ni on Kelvin Oraro tiyo maber kendo notimo mobilization maber Kirembe grounds ODM party rally muga ini time maber ay an gi jaja dero Joash waka chaja suba wuolo orako dumo Nyakach an roka chabe ndio molo jarateng an gi Lea Magak wacho ni mwalimu on Kelvin Oraro wuoi ma wiye ler sana jokolwa podo geni an ka gi luongo ni
An kagi George Mito achoni well put Kelvin. And give Vincent Ouma actually ask him, is ODM really connected with young generation? Because it's like Babu controlling the youths, including from Luo Nyanza. You can't ignore Babu. Odwana duok mano. Inyalo duoke. Vincent openyo maber. Ni be ODM o connect with the young people. ODM kwayo ji kaka Babu gini. Neki giring matek. Patience nyalo miyo chimoro neno ber. ODM ogolo Babu oko. Babu noko ogolo ODM oko. ODM mo pick Babu as a young person. Kaka ambe nomia certificate in 2013 when I was 26. Kaka Babu nomi certificate mo bedo mjumbe. Mo kenonuo certificate. Mangiso ni ODM kata for the young generation. Odokuni Babu is ambitious. Babu chwako pinto kuchung president. Ochwako pinto gimodwaro en bedo Nairobi governor. So tayari okelo mixed reaction. Omiyo koro chama neni in a very bad light. So those are the pillars mano chama ng'eyo gi Sifuna. But koro gichwako piny against plan mar ODM. Giringo ahead of their time. Then chopo kamoro makoro gichalo ni ODM gimarach. To ODM mo make Sifuna. Who is Sifuna maonge ODM? Who is Babu maonge ODM? So I want to say, Gicher, ni Oburu wacho maber. Ni ogombo ni kik obede komno mondo pog joluo. Ntie mbele mibiro dwar no mi party leader ngama strong. An ng'ato kaka Babu nwala mone no bed kata governor ma Nairobi. But kata kidwa bedo governor ma Nairobi, chama monyuoli, tuno mi dhodhone, okigori go kagima ni ODM onge plan for the youth. He wants to be governor. Kisumu biro go, Jaluma Kisumu biro go ne Babu kura Nairobi. Jaluma ya Homa Bay biro go ne Babu kura Nairobi as a youth. Ka Babu dote roiri Gachagua. Gachagua ni gango manyalo konyo go Jaluo. Koso pano by the time okeri Gachagua mbele, jibiro yuak kaka yuak ne Ruto. Nekech jatelo moyier kata wan moyiero MCA ne. Igo one point of attention. Kata point of attraction ne the entire world. Kata pi kotho chwe mop mtaro moro bedo kata pi oketho kamoro MCA miluongo nyinge. Sani gimoro moro kotimore Kenya bedo wache bola mono tim Uhuru Kenyatta to president manyaka timango nyaka luong nyinge. Komed ushuru kata mafuta oidho malo nikech president masani en Ruto ene mibiro luong nyinge. What about ka Kiny Gachagua ma Babu wacho no bedo president? Emo biro bedo gi problems make. Omiyo an wang'eyo ni Babu jatelo maber. Wang'e ni is a young person. But gima kwayo ganda luo ni Babu dhi mos. Seche moko jodongo kobedo piny to neno mabor. Chinua Achebe wacho ni gima jaduong' nyalo neno kobedo piny. Kijana marawera kaka an kata idho wi gorofa to kabineno. So Oburu gini kobedo piny, ker Riaga gini kobedo Odungi Randa kone obedo piny. To siemo ni oyo wabedo rumos wa support wo jalang'o ni. Kowaikore ne 2032. Makata 2032 no, wanyalo bedo gi Babu, wanyalo bedo gi Raymond Omolo, wanyalo bedo gi Gladys Wanga, wanyalo bedo gi Mbadi, wabedo gi option. Samwase chiek maber mwatudore. To Babu madwaro governor ni to chwako piny against the president. Otero matek. To tero ji matek. Ochal gi Abisalom in the Bible. Mano wamua ni koro kao loch kum babagi. To ng'weja Abisalom nomiyo Abisalom otieko ngimane chon. Wan gi wuoda bandu wacho ni Shell Molem Akado Road olokore nam. Olosnwa yiedhi kokonyal loso ndara e yo mowinjore. Aina kare. Gima nyako ng'e ni en wuoda bandu mae wadak Kano. Kano kochako bedo Kano to you understand. Koth chwe and oula sometimes ka pi ok ringo matek okava barabara. But bang'e pi kowuok tibiro neno ka barabara still maintain the same. Koro mane ma koro kelonwa wan sama watimo budgeting. We budget for ya oula mang'eny mondo pi oyud kaka timango kaka ringo. In fact most ka Nairobi kata China gine ma pi ketho nyaka daraja. Bitugo gi pi flood. To wan Kano most of the part pi inyo barabara wa mang'eny nekech ola gi pi kopong zaidi. But ko we about Shell Akado, that's the road masani jofunyu tiyogo ka appreciate ni loso barabara no konyo gik mang'eny. Wan gi msiani woni awacho ni Steve James Mosta wuodo Funyu Mandela en Kolwa Central MC Oraro ng'ama ber kone ni msiani omose. Kato wan gi Baron Kasmigo Otale Press. When it comes to development is where it draws the line baba. Msiani woni awacho ni wakili Oraro wiyeler kabisa kata an be nating'o ji to onge pesa. Mane momiyo ng'ato ODM party maduong' kata giwach ang'o kirembe no pong' sawasawa. Jenda wek ich lit koda sira
dhano ok dware. Final obed senior council governor odhi bedo. Wan gi Vincent Erokamano, wan gi all time wacho ni Oraro ichamo Central korwagu kinyi kendo akia pingi sana. Wacho ni chamo kacha kolwa Central kendo en okia pingi kacha maber kabisa. Ng'ane kapod wan ka gi nini moro kandie. Erokamano maduong' ahinya. Ng'ato wacho ka nomara Vincent kuja pole pole, we are the youths and ODM winjowa kabisa. Ne waromo nyaka kod Simba Arati kaka yudhe. ODM emomiyo Sifuna dhano sani tuko ODM to stay as the youths. Mano bende wach kacha. Gimoro nyisa kaka kapok apenji penjo mar ariyo mondo mi clear the air kato wadhi the system mamalo. Wach pesa mana dichiel kende. Iwacho ka ne nitire jogo jotelo kata mana MCAs ma ywak nokomigi pesa, en ni okagisebedo ka giwuotho gi ODM kata ka utimo romo kendo rally mar ng'iyo ni to party dhi nade. Awacho niya, before wadhi Kirembe, kaka Kisumu County, constituency te no ditch. Kaka jogi nyalo chopo Kirembe. Sana sana delegates mag chama. Taluoro kaka Kisumu West, Kisumu East gi Kisumu Central. No nyaka bed gi namba maduong' ma ji madhi attend. Nekech en kama inyalo wach ni walking distance, kata tiyo gi piki, kata idho tuk. Omiyo jowa mang'eny no wuok kucho. Koro meetings mag chama no, iyudo ni MCAs maya kuonde go no attend. Madhi mong'e gima notimore, ma kata pesa no nigolo, ging'e gimomiyo nogol pesa. Nok gol pesa ni mi MC ni cham. Manyiso nitie jok man gi ngoyo kata mane mobilization ok gidwar chomore tere gi chama. Omiyo gin ka giywak to gipenjere niya, pesa mane wacho ni mi MCA go nonego beni tima. Sami dhi press no ke yudo to ini play role mane weche delegates kata meeting mar chama mar delegates mar constituency kata ward meeting mango mi yae. Omiyo ano kadwa lose niaba mar ng'ato. MCA mano dhi press, MCAs mano ywak, ging'eyo kumano gichope kano gine meetings meg chama, ging'e kaka no pang margi gibid, ging'is di kaka no constituency gi otimo gikige ma ochopo. Nikech chama notemo oro pesa to facilitate activities matindogo. Makata rally mar mano babu gi notimo linde mwananchi. Pesa no bed involved for preparation. Mano okaginyis loyalty to the party. Koro jok ma wuoyo kamano nonego penjre diriyo ni adhi e press mango. Tayuaga ang'o. To ka dipone adhi mondo awach ni anto nokomiya pesa. Well and good. Dhi adhi e press wach ni an okomiya pesa. Sami wacho no kimiya pesa, mano koro ng'iso jo ODM ni ODM ka diponi yoro pesa to anto nokayudo. But ODM no kor pesa mondo yudi cham. ODM no oro pesa no. Gifel nitiere ng'ato mong'ado wigi dire ka. Ka ging'eyo ng'ano to giluong nyinge. Gidik barua ne wanga. The point en ya Professor Tom Ojienda nokobiro gi paro marach wacho ni pesa no gol. Notemo wacho ni ODM notiyo gi pesa to facilitate these things. To facilitation does not mean no gichulo jo dhi rally. No, these activities, this facilitation magik matindo tino mondo otimre. And in good faith. Koro jok manokawe gi labda mano gikawe go ema nyalo kawe marach. Kama wango bede kata gi party ginyalo wacho ni Kisumu County Kirembe rally no wanyalo tiyo gi this much of money kaka party. And they can account for it. The people manogioro nigi pesa magi feel this money no reach ne joge. And this pesa kano megi jogi beno timo maber mokelo jo constituency margi obirango e meeting mar chama. Ponono nindo kutimo mobilization bende yido biro kamacha. Dok watimo mobilization. To generally ji joera mar chama, ji nong'iyo gi TV. Mobilization dok watimo do target mana jok maya Kisumu East, Kisumu West gi Kisumu Central. To macha no gir Luo Nyanza. Anyisi kai Steve kenda anyisi ka confirm. Kata rally manoti mar linde mwananchi. Bedinge ni ji no mi pesa. Ntie group mani mano yudo 500. Nyaka jogi no coordinate. Ka gimanyo ji mondo konygi. Ano wuon ogochna. No kadwa involve myself. Kidwaro ni awamani coordinators manyalo kelo gi ji 100 mimi 500. So ji mang'eny kia ni politics. Jolinda mwananchi no gochoni. No gochona na konygi. Tangiso gini kanyo to kanyal bete. An ja ODM party. Batimiyo gi ng'ato.
Amiyo gi ng'ato nang'o? No gidwaro ni amigi ng'ato manyalo konyogi. Tang'isi ni I don't want to be party to that. So gima temo kelo, kata Gachagua gini mawuotho ka, wach pesa miyo ji to attend your rally, it is normal. Dhano masani ok nyal dhi chung'nie chieng' ni chieng' chame, to onge kata pi modho. So mano is not even a point of discussion. Akia gimomiyo waluoso e wach gi ni ng'ato miye siling 500 labda, kata miye 200, kata miye 400 la mano wachogo ni norach. Tekno winjoru ni adhi mi 200 kichope pap, kata mi 200 yudo. Igoero kama nikech chieng' no chami to ng'ato kura kogo kawuono bende no ka Ker William Ruto dhido kura maber Luo Nyanza ka. Kura kogo kawuono to Ruto dhido wuotho mawinjo siasa. Kura kogo kawuono to Ruto dhido kura mang'eny zaidi. Eyo mane? Orare nyiero. Eyo mane? Okado justify ni. Ojienda kuchung' governor. Orono chung' governor. Oburo chung' governor. Buyo chung' governor. Wawuonde ni omi ng'ato achiel ODM ticket jogi be gi owang' ni gichope debe. Ma ODM ang'eni nitie ng'ama momiyo kacha en ng'a wacha. Ano kan mal ODM koro ok dawacha. Badong iwinjo executive ni ng'ama nie. Mano kete athua gi weche manono. Koro wuode jogi to chung' governor. Jogi te mobilize ji mondo dhi ogonegi kura joheragi. Idhi mi ballot box ni ballot papers auchiel. Yiero jotelo auchiel mopogore. Amba achung' koma chung'e. Achung' gi opponents. Chagwa wiga chagwa kacha. Jaluo dhi miyo ng'a kura. Ema kizungu moro wacho ni better the devil you know than the angel that you don't know. Koro Ruto dhi yudo kura. Man is not even a question. Awinjo kiwacho ka ni governor mari ini support Tom Ojienda, professor. Achungi professor Tom Ojienda e chama mar ODM. Kendo biro dhi kode nomination. Kendo an gadiere no dhi yombo nomination. Kano kirembe kachano kano temo wuoyo to oganda moko ne temo machato gima tugo mapile. In fact andike social media ni macha gima yot. Ano year MC 2013. Aparo chiemo kuongo ma jakomo biro tadhi e rally pok na neno rally maduong' e sports ground. To wabiro gi governor mani luongo ni Ranguma. Ranguma nogone koko motame wuoyo mobet piny. Kano wadhi office Ranguma watemo analyze. To wayudo ni kara tugo ni gima yot. Gimoro ilano katimo to kininde class. Manjogi mobilize gi chon ket gi mbele. Sama uchungi to gi pamo malich ma ji jong'ene ni dhigi pap. So mane gima notimore Kirembe. Ni Tom nonende professor nonende professor be nobedo gi joge to joge nokodhi omako to kama mbele kacha. Waka jok moko akeri nokel gi maka no joron. Ogri pamo ne kata wanga, ogri pamo ne ng'ata gin gido tiji ginen kineno ron to pam. Ojenda kineno to gone uwi. Kata duma gi nokoluoro kata wuoyo kacha maber. Kacha ukiwach kata gidwaro governor. Inata no piet ngama ng'eny dwaro governor mapim ngoro neno Ojienda. So that's why kano chu ten ka ron chung bang Ojienda to papa mor. Mako kutuku ni sinema. Mereka ka intugu to nene pap to jogo kone. Gita nem nyiri Luo Nyanza. Declaration. Masina bakisumu. Nyaka jo Migori pamo na. Gino jok mano pamo no ket mbele. Strategy ket jogi gi mbele. To media unbu cover jok mani mbele. Awano cover nyaka aerial view. Ka aerial view play ne jo pinsani on aerial view ka jo chino ngi kala gima dhi mbele. Ket aerial view sani ne ka jo pino ngi gima dhi mbele. Kata video nango iro ni jok mano ket mbele mano jogi o master kata ka ginji 500,000 ka gigo koko papto kata kama ni chien pinjore ni angoma timore. And that's why gicha no onyalo inyo professor. To luong rally moro Kirembe kawuono wane. Ka gicha chal ka gima no inye. Duo Kirembe rally kawuono wane. Ka en tuk mobilization. Mago gi moko adwar ni bire sami kelo gik Luo Nyanza. Ojienda no ng'eni ji obiro kacha in good faith. Nen giro buru. Wach governor mar Kisumu County no ket kando. To jok moko no pani dwa lande ngama pek e governor. Ng'iane jok mano pamne gino. Kopogore goron. Golna video ni jogo pamne kata chilo gini kata jembade gini. Ng'i gino maber. Jokak nano kane wera urenya ka jothum kane gi pamne mane moro. Ai. Ng'ama no gi pamne mane Lisha Toto nikech wach to mano wero cha. Kata at first ni neno gima gitimo ne inda ka gima gikwedo gidwaro Elisha Toto. But ng'iane jotelo mano luongo duto te. Nyisa ni kaka no gi pamo. Joka no luongi one mission. Pamne ng'ani gone ng'ani koko. Othiedh gi maber. Tugo no wang'eyo
To koluong Kirembe moro next time Kirembe tu. Wane kadhi nuorewa. Oluong Kirembe tu. Masani ng'ama. Kana Jumapili manyien oluong Kirembe tu wane ka gidhi pagi ka idhi go kokono kendo. Ineko jene mok dhi pamne sani wang'ni. According to in Governor ma Kisumu 2027 and Governor ma Kisumu 2027 is a very tight race. And in a very serious race ma poko dwaro ne e piny Luo. Kisumu County dhi bedo unique gi Siaya. Siasa ma poko dwaro ne. Ken Oburero osechako moke no rias. Orito jo ODM ogol candidate achiel. To jok mwaneno ringo mbele ni moko biro ringo madonje party moko kata dhi independent. Nikech gifili gin gi ji ma ka ticket obai to yie chungi party moro. Kendi winjo ka rallies gi giwacho ni wan koko miwa ticket, wawinjo ni dwa mawa ticket. Hapa nuwinjo gi kuma gilose e parties meeting gi. Gitemo chiwo onyo ni kutugo kodwa gi wach party tubiro neno. Mago gik mosetimore. Jo Nyamita kacha be nowacho ni miuru ji jok ma piny dwaro, weuru chuo otiko ne joma piny ok dwaro. To wacho ni party nyaka reward loyalty. Party temo, but party onge mechanism kaka IBC. Nomination cannot be fair. Nomination gibiro temo kaka ginyalo to jogi tebe strong. To ng'ata achiel manyaka bed awina. To party kose yudo candidate to nigi strong MP candidates gi strong MCS candidates. Biro gore to the. Kwatieko. Idok Kolwa Central kosidhi Kisumu East. Ano yere MCA. Ndalo ma declaration ne wadhi e komane no pokoromo. Man sani tich matimo mokuongo eni a deliver ne Kolwa Central. Jatelo to kawuni sani kotho si wango ya nekech warito ni chieng' orieny barabara mokaboro mano wakale budget adono tima ka wuotho Kolwa tipamo na pama. To ne koth dok chien kaka last week nwang'e ni tichakore ne wasechako Nairobi ndogo Enigma. Mwapayo maber wadwa ni koro watimo ne formation wadwa ni opayo all maram. Koth owuok from nowhere. Walamo ni pinyo bed maber. Kolwa Central kod jo Kisumu East digo mng'e ni to chung' mar wuodwa Kelvin Oraro inuoye kosidhi malo. Nadhi e meeting mar party delegates. Anyiso gi ni ano yiera MCA Kolwa Central Ward. Wan kaka jokolwa ng'amosi wuok madwaro kom jumbe en Adui Nyang'. An poka wuok nadwaro kom jumbe. Wa concentrate Kolwa Central Ward nani. Sani kindigo Adui chalo nade? Adui eno wadwa. Isire. 300 meters away. Isire. Aonge problem ka Adui obedo mjumbe maro. Adui osewuoyo kodi useketo gimitemo wacho ni un kaka jokolwa osebedo piny muyieru miwacho ni Adui makoro. Kolwa bentie jok mosichung' mobiro bang'e sani. But ng'ama nigi uma sani en Adui Nyang' emosing'ere ayanga nochung' dwaro kom jumbe. To kase oromo wabiro loso. Nikech siro ng'ato no be nigi a lot of politics moko ma local mar MC. Koro kama waweni ni doke idoke ko mar MC 2027. And first things first. Koma nyalo dwaro dongo kata moko ba nyalo dok kanyo. Iro dwaro governor. Komo nyalo dwaro ng'eng. Senator benitie. Komo nyalo dwaro ng'eng. Jakura en komigi thuolo mar tich. Wani ya mapod wadongo budget bwadhi kalo. It's still a long time. Wadwa ni wadeliver ne jakura. Then kosi chopo sata bedo piny kodgi. Jodalawa nuwora atimo ma eno katieko ma atimo. Abiro iru mondo kwa ukura. To jakura wuok wacho ni wachung' kodi. So ringo kagima na dicha gi position rather than delivery en a big problem. Koro Kolwa Central ong'eyo kama gibiro ketowa. So far poka ringo oko wach mjumbe ji ema wacho. But an owuon ang'e gima dwaro. Gima dwaro mokwongo ni wachop kamoro ma jakura ko ma kata nyalo miya 60%. Wacho ni 40 to kitimo but you have that potential matime. Nyadhi mari ma Kisumu mar Kolwa Central sani en namnade king'iyo kama bendi se chope gi projects mani da keto. Projects na da mark myself ka project ma wacho ni poko tem. Ta pod achalo ng'ama ywa goro. Pod achalo ng'ama nie 35%. Mano Kotim moko gi tadhi lwar at 48. Kotim moko ma koth omono timoni idhire nega piny olokore. Bang' timo mano by the time adonjo gi jogi 2027
Gimoko kanyo be nitie kaka wasidhiro. Tang'eni adhi lwar at 62. Mano B plane, adwa lwar e B+. Ok an excellent. But atemo ng'isi kaka japuonj. So ang'era kuma nitie sani. Ma kata ng'ato goya tang'eni ka en right kogoya. Tang'eyo gima atimo. By the time adonjo next, tang'eni asilwar e 48. Kadonjo 2027 tane 61, 62. And at 62, uncomfortable. Anyalo defend my seat. At 62, kayaro bada tanyalo ng'iyo ere kuma nyalo donje. E siasa magore mar county gi. Kata siasa madwaro ubunge ginigi ere kuma nyalo donje. But okawacho ni anyalo dwaro chung' Ero kamano bang' Kirembe koro plan en mane? Bang' Kirembe? Mar party? Yeah, ang'oma tie chenro ma un godo kaka jochama kose Chama set things right ni jok madwa chungi ODM oland chon. Gi show interest. Mamano dhi mbele. Rumo June. Chama kosi yudo ni Luo Nyanza ni e tok Dr. Buru. To activities make chama is to popularize chama. And most aspirants ni miyo thuolo mondo wuo. Nikech chama nigi aspirants mang'eny mar willing to use ODM. sani onge rally moro amora mopango. ODM nigi decision making organ malo. Sani pod yueyo. Gidhi make kata wanyalo po ka ji dhi Migori kata nini kuonde mopogore. Machane pes ODM kose sirikal nosiro. ODM nigi pesa. Kata ka sirikal nochulo ODM pesa dues margi, to ODM be nigi pesa manyalo timo mano. So nitie gik ma inyalo penja maditama duoko. Nikech an manomena mwalo ka. Aya, ka watieko nikech sada somo comments ariyo ka, kaeto bende walora wan ka gi Rogers Onyango wacho na Rogers Asego ne kura diriyo to pok abilo chache. Niseno manya mos wang no biro belo. Vincent Kajomo wacho ni locked in from Gemora sub-location in North Nyakach Ward, Nyakach sub-county, together with my lovely wife Lilian Onyuro and my son Zuriel Onyuro. Happy birthday to my lovely son happy birthday Zuriel Onyuro. Thank you so much for watching. Vincent Kajomo, acting MCA North Nyakach Ward, Nyakach sub-county. Wan kage wuon ya wuyi wacho no jenda ok nyal bedo governor wakili kanyo to akwiri nono e mbui kae. Jok moluoro jenda en mana sangwenya kendo richo. Ojenda nga maber lakini jok moluore patupu kok yie donje. Owacho ni ok onyal bedo ke jok moluore. Sa ji nigi opinion mopogore. Ng'ano temo wacho ni ojenda ok ng'ama rach. Otemo wacho ni ojenda ok ng'ama rach. But jok moluore ma mok dwa mondo. Yeah, that sometimes timore siasa. Ndalo Kibaki jok manoluoro Kibaki kaka Kiraitu Murungi, Chris Murungaru, Michuki gini nobedo a factor manohinyo Kibaki. Kata jakom ni wacho ni jok moluoro jakom omiyo jakom timama. Okoyombo. It is normal. Ebola Ruto wacho ni center mar Ebola nyaka ger piny kandi. Uye udagi nyaka gine ger. Japiny to ywak kendo luoro nitiere ni japiny generally ji ema mislead jopiny. Kenya nigi agreement kendo nigi airbase margi. Nuneno ka Iran gore gi US ka ite airbase gi e pinje ma kwa it gini ka. Bahrain gini. Gima nyaka wawinjire, Kenya nigi airbase mar British. Kenya nigi airbase mar US. Mangiso ni airbase no chalo kagima property mar United States of America. Moket Kenya. Then jo US dwaro gero a quarantine base margi according to agreement margi the country. Ma base no ka gitimo gigi to gitimo great margi. Onge ng'amo yiene donje airbase mar US to ene Kenya, but ko yieni like a normal citizen the airbase mar US. That is property of United States of America according to agreement gi Kenya. So ka gidwa loso quarantine gikwayo jo Kenya mondo bed gi information no. To wang'iyo ni gino be en advantage ne Kenya. Kolos gima chal kamano le ekipe mogere quarantine to cases mar Ebola wuok e Kenya kate border to ng'ama patient no inyalo ting' ma tere lifted nyaka kumoket gi quarantine mochangi. dak gere US. Donc US nigi bases kata gi branches karibu e piny nzima. Kenya ma piny ka wacho ni atoka US e piny ma mano ng'ama rizo, mano ng'ama piny modongo. Mano ng'ama ok okawo thuolo mondo understand ni US being a superpower, US nigi almost
land magin go karibe pinje gi duto te magin go ge interest. And their army timo training in those bases. Mantie gik matimore in USA Air Base Laikipia gin go mwakia. They come and train. They come and do a lot of things. So sama gipango gimoro timo e base gi kanyo to gidwa loso quarantine manyalo kelo ng'ama dwa dhi US. Ng'eni jo Kenya makiaga ni ji dhiga US karibu pile ka pile. Jok moyudo citizenship mar US ma jo Kenya madhi US. And the US temo wacho ni kadipo no ayuda victim manigi Ebola, wadu no tere quarantine facility wamani e Kenya. Mobedo fenced. Not ni oriwore gi oko wach ni dwa kete hospital moro na Nyuki. Siasa mar Gachagua mislead jo Kenya makata reasoning moro ma ng'ato dwa reason onge. Sani wan gi airbase mar jo US, wan gi airbase mar British. Jo Kenya bonge mano. Airbase go tine nango ni mano go mwandu mar jo US. Jo Kenya ok donjo kanyo ok tim gimoro amora kanyo. They have their things magi plan. And sama gin gi gino, giwacho ni gidwa gero a facility. Giwuo gi serikal wadwaro gero this. And this facility koger, obiro konyo ng'awa. Kinja Kenya nigi special case mar Ebola. Ero hospital manyalo nyalo andolo Ebola kata Russia ka. Kamano tigino mambeno timorado mana moni watika tika tide wang ma school mano timora utumishi cha blemge mosebedo kawuok achiel ariyo adek wachni kaka achiel kuom jatelo school mabado koro to wang watimo mos ahinya nikech gima notimore ne nyithindo mano very innocent. Japuonj moro noloso to nobuoga ahinya but en gima timore. Oyuago ni sata mar homosexuality nyalo bedo ni nonyayo mano. Ni nyiri moko ma bedo based under lesbianism noneno ni nyiri moko tamogi kata rival margi. Koro chuno ni gitiao match mondo gi display akia kano ging'eni gidwa neko but it was very unfortunate. Adwa nyisi ni jo Kenya siasa se mislead gi mawigi owil ni generation one go are so dangerous. Gen Z was not a success conchiel. Gen Z was a symbol of protest among the young people. Gidongo without knowing ni a country nigi limitation kumanyalo chop in anything they do. Sani ne uwinjo weche matimore Senegal, Osman Sonko gi Difei. Ti yudo ni country osichopo kamoro manigi debt makoro podho piny mar Senegal. Mokilo lweny mar atari. Generation mar youth no yiero a young president. Kapani yiero a young president is the solution. So the young generation chopo kamoro ma Kenya nyaka dog chien plan for the young people. Nikech gineno gik malich, gin access to internet, gineno movie kila aina mikelo, gin access to Netflix, they are seeing a lot of things, gi engage in drugs, and magi jonyuol noso wene jopuonje be nyithindo ng'eng school mare they are exhausted. To Kenya no seeing that they're just seeing politics in school. Ruto poko kelo pesa, nini poko timo. But now, ngiyane case maro tumishi. It is not about the government. It is about nyathimi nyuolo or the school. Mari rach or plan mo wango nyithindo moko. Who do you blame? Parenthood. Ikiagi manyari is capable of doing. To gino timore kama to simuot. No lor barding. On the same breath need one school. School moro central lenana gino lor. On the same breath into one school. To some of these schools way are schools mar performing. Ok day schools my they watch ni nyithindo maya Manyata katobonga. These are schools ma nyithindo riek somo. To nyithindo moya Nairobi mamokar bedo from Netflix understand movies. Nigiro nina nyathi moro konego ng'ato nikech noneno movie moro ne Killing Eve, a Russian movie. Manyiso ni some of the things ma nyithi waneno gi with the time wabiro chopo kamoro mo understand the young generation are becoming more dangerous. The Gen Z thing was just an example. And one kaka leaders, un kaka media, let us combine mondo wakel teko on parenthood. Mondo nyithindo mang'eny omiye attention. Gik machalo drug abuse, gi lesbianism, gi homosexuality, gi onego beni goyo lweny. Machop kamoro ma nyithindo bede nyithindo machon. Del nomiyo nyathi riere. Del konchiel nyalo hinyo ji nikech ne en gima wuok from international ni del nini chwado nyithindo is not allowed in school. But omiyo nyithindo bedo gi freedom ma nyathi nyalo timo anything, and the best ma japuonj nyalo timo en riembe dala kata slight punishment. But reality, Bible kata knowledge mar muma wuok kuom nyithindo, and nyithindo are capable of doing anything bad to you. Ne jonyuol mosuru ahinya ka dipo ni nitie janyuol ma e piny luo kata
kamoro amora ma giaye. That was so unfortunate. Ajali haina kinga. But that is just a warning to Kenya. Need the people mwaparo ni biro kaka the new generation are very dangerous. Ana japuonj by profession. Nyithindo ma chien ng'eng maloyo jok ma dongo kaka wan kodi. To paro ma nyithindo go nigo kata mosomo oya university opogore. Gin jok ma nyalo shoot down the government. Kagi paniki city ko government koro itieko shida u. Eko kudonje problem. Ni neno ka Raila otamore mowacho ni ana join moloso broad based. Nikech ong'eyo ni nyathi ok ne gimoneno. Gino gibedo excited ni luongo nying Ruto is enough to tieko problem in a country. And mane momiyo Raila notamore mano. Let us unite the media fraternity leaders and let us see kaka set books gi gik mipuonjo nyithindo gi gik ma nyithindo neno. An sani laumo kata media stations moko. Movie make love operas gik ma nyithindo neno machako ng'ere gi weche hera mikete movie gi. Why should they do that between 8 and 9? Ang'o miyo kik channels go bed channels makelo puonj kaka Vioja Makamani gini. Tausi gini mapuonjo nyathi language. Nyathi chako ng'eyo weche hera chon. Nyathi chako neno most character movies ma America go nigi part of lesbianism, nigi part of gayism magilando. Why should we promote nyithindo ma nyathi dongo ko master mano from primary? Samitere boarding to he or she can do anything. Ana kwayo jo winjo duto te. Ni wanyuol. Kata jok mwanyuolo sani, wakelo jok ma biro bedo dangerous e society. Sani gin access to phone. Wane training ma onyalo miyo nyithiwa, to wane kaka onyalo discourage nyithiwa gi paro maricho. To ene nyathi momaki gi gik machalo ason mar wang'o school. Apani wajumbo olos chik kata ka nyalo bedo marach. Nyathila no kata kitero juvenile onego mi life imprisonment. Nikech mae ng'ama kila generation. Ere kaka nyalo wang'o school mi wang' ji 16. Fia mani miketo kuom ji. Weri gi jok ma odong' mangima. Ipani fia mani ma jogo bedo go. Ka nyathi mani bedo go e class o wang'e school. Ikia kare nyathi mono nyalo weng'o. Nyithindo adi madhi dak gi mobedo traumatized nekech incident. Makata nyathi ni e school e dom to luora. En incident of fire nyathi paro gima notimore ne chieng' no. Jadi motor. Nyithindo ilago kitero kata noter gi case dhi ter gi remand. An bele ni Kenya biro chopo kamoro ma kata ka giweyo wach human rights to biro chopo kamoro ma gi prescribe gima China timo. Nitie punishment moko ma kata ka en tho tinego ng'ato. Gik machalo corruption. If you are guilty, there is no room for tugo gi weche court. In ng'ama onego bed ni tieko ngimane nikech you are affecting a generation. Odoko ni we prescribe to human rights, United Nations, we believe in human rights, omiyo we enjoy the issue of court protection. Everyone is innocent until proven what? Guilty. Kata nyithindo mano wang'o gigo biro bedo treated innocent until they are proven what? Guilty. But Kenya, we must think twice. Kikatiba mano kalo kwadwa konyo piny. Erokamano. Erokamano mana ng'eni puonj maber kabisa ko kamano kuom Gajwang' kamoro mara mitaka othul makena mago ir ni erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chuny Onagi TV. Ageno nwago mbaka maber kabisa kendo mheshimiwa temolero kacha gino mabende samoro ne chando kacha oganda kachiel kod chunjo jomathoth kuom Gajwang' ko kamano tero kamano wagwero kamano maduong' ahinya medluo Facebook pages mago Onagi TV, TikTok chuny Onagi TV, kasto bende wikik will mar subscribe e YouTube channel maro ma chuny Onagi TV. Erokamano kuom magi maber kabisa Mikiol Nokande kachiel kod penjo magi ne jowa mabende nie tok kamera kacha wan gi Felix Omondi mabende kacha ja kamera maro maber kabisa kuom Gajwang' wan kachiel kod Maureen Awor ure mabende achiel kuom wakani kuom Gajwang' kachiel kod Jane Akeyo ne kuom Gajwang' mabende tum kacha matek mane no chendo no biro iri achiel kachiel kod Medusa machendo ni Nelson Mandela Okore Ward of Funyo Jerusalem dala maler ne kuom Gajwang' mheshimiwa watieko binin gi wach kuom wach mogik. Wach mogik ne oganda luo. Wachomo ndalo siasa. Wakwayo jochung' duto te wa consider ngima dhano. Kik wabedo jo siasa manigi athua mang'eny. Wapuonji timo siasa mamuol mahera nitie. Siasa minyalo go ma kata ji oya e siasa to onge goruok. Amor gi siasa madhi mbele ma Ken Obura timo gi Dr. Ron, gi Ojienda gi Buyu. Kik iluong nying ng'ato, goruok no kik bedi. Kamiyae no, opone ni biro be uso mana sera ne. Jok madhi go kura gin the same people. Gibiro winjo sera uto, kura gigoyo ng'ama gineno gibiro miyo kura. Mane kit siasa mwadwaro. And amor nikech so far Kisumu pok winjo jok malawre kata dwa negore nikech wach siasa.
An akwa jochung' ni kwa nyalo winjore mano nyaka kombe matindo machalo MCA. Kik wasikre jok moko nooro ne jok moko gogi. We ng'ama dwa timo rally otim. Pesa be ji ok rom go. Akwayo jopiny. Ka ng'ato biro e gweng'i uso sera, kik ipani ng'ano nigi pesa marom gi mar Professor Jenda kata Dr. Ron kata Ken Obura. Jachung' nigi right mar biro uso sera ne. Kuwinjo unyalo trust gi gik mosetimo, unyalo miye kura. Kik waket siasa wa obed so much oriented gi weche pesa maloyo jotelo modwa yiero, then bang' yiero gi to wayuag ang'e. Wami jotelo duto te thuolo mar uso sera maonge lweny kata chiel. To ne wan jok mwatiyo, wakwa ni umiwa thuolo, pod wan gi budget mwadhi kalo, kaka sani wadhi kalo budget by 30th June, dhido kwase kalo budget mar 2026-2027. Nitie projects moko ma pod ibiro tim Kisumu County ka. Wayiene jopiny mondo wene jotelo thuolo mondo tieggi. Kik walao MCAs matiyo kata kik wanegi kaka jogo maricho. MCA be lweto tue. Ng'ama tiyo mani wuon pesa te en governor. En emo miiterega e Senate ka weche odhi marach e county. Koro wene uru MCAs thuolo mondo explain gik matimore. To kuwinjo wachgi yiero en maru, kunyalo yieno MCA kata kopani en kotiyo maber, item ng'ama chielo kendo. But wadwaro ni ubed jogo manigi winjo marwako jotelo, ma winjo kendo ji bedo e line maka penjo mipenjo to lweny ok bedi. Kok kamano, oganda Luo, Nyasaye mondo bed kodu. Ang'eni chieng' moro kedo thuolo biro goyo mbaka wach machielo kendo. Erokamano Edwin Nyajuru, aneno kacha oten mari. Kokamano kod mgejwang', erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chuny Onagi TV adundo jalu. Mane tayo chenro ni en an Steve James aka Nyakwar Nyarunyo Wan Uritu Masani. Erokamano. Ma en